Mina marijo modaro yeso ber mondo medar. Eko mage mundo loj masatan madi bede melodi chuma kawuno yeso ber mondo medar. Ye bede kodwa jade lo mangna bo mar polo ko rapin woto no semba kawaya o sabato mari maler chuto jade lo mangna bo mar polo. Bede kodwa ka chel kodo ganda du polo duto mana kum ngono anyingro keso. Are toka puto yo mami mano nando duto. Sabato tungatangata donje kanisa hilo robodo no. Nisujo mano ko kaman kacha kano donje kanisa mulolo robodo no. Basi wayudo somo wa mokwongo kawuok e wuok 35
wawie malong'o wacho ni chike mag Sabato. Owacho ni Musa noluongo jo Israel duto mowacho negi niya, Ruoth Nyasaye osechikou ni mondo utim kama. Unyalo tiyo kuom ndalo 6, to chieng' mar 7 nyaka bednu chieng' yweyo maler, nimar en Sabato mwal ni Ruoth Nyasaye. Ng'ato ang'ata motiyo chieng'no nyaka negi, kendo kik umok kata mana mach e miechu chieng' Sabato. Kendo mane giko somo mokwongo. Euno musalaba Yesu nenewa wacho norumo duto. Musalaba Yesu nenewa wacho norumo duto. Loi Yesu nenewa wacho norumo duto. Lemuru Yesu nenewa wacho norumo duto. Goligota Yesu nenewa wacho norumo duto. Loi Yesu nenewa wacho norumo duto. Lemuru Yesu nenewa wacho norumo duto. Musalaba Yesu nenewa wacho norumo duto. Kalibari Yesu nenewa wacho norumo duto. Musalaba Yesu nenewa wacho norumo duto. Basi kama bedo kuinua musingruok mar 2 Jeremaya 17 mata 19 ndiko wacho ni chieng' Sabato nyaka rit bed maler. Ndiko wuon wuoyo niya, Ruoth Nyasaye nowacho Jeremaya niya, dhiyo mondo ichung' e dhoranga miluongo rangaji, kama ruodhi mag Juda donjogo kendo wuokgo Jerusalem. Bang'e idhi e dhoranga mamoko mag dala. Nyis ruodhi kod jo-Juda duto kaachiel gi ji duto modak Jerusalem maluwo dhorangegi mondo ochik itgi owinj gima awacho. Nyisgi ni ka ok gidwa tho, to kik giting' misike chieng' Sabato, bende kik giting' gimoro ka gikadhogo e dhoranga mag Jerusalem chieng'no. Kata mana ting'o gik moko ka gigolo e utigi kik giting'. Nyaka girit chieng' Sabato bed maler kaka ne achiko kweregi, kendo kik giti tich moro chieng'no. Kweregi ne ok odewo winjo wachna, kendo wigi ne odoko matek ni gidagi luora. Kata obedo ni asekumogi kamano, nyisgi ni nyaka giluora gi chunygi duto. Kik giting' misigo moro amora kakadhogo dhoranga mag dalani chieng' Sabato. To girit chieng' Sabato obed maler, mak gitiyo tich moro. Kamano eka ruodhi maggi kod jodongi gidonji e dhoranga mag Jerusalem, kendo bed gi duong' mane Ruoth Daudi nigo. Gin kaachiel gi jo-Juda gi jo-Jerusalem, ginidh geche gi farese, kendo ji nodak Jerusalem nyaka chieng'. Ji nobi koa e miech Juda kod mier mokiewo gi Jerusalem. Bende ji moa e piny Benjamin nobi kaachiel gi joma odak e tiend gode gi ewi gode kod e piny Negev. Ginikel misengni miwang'o pep gi misengni mag cham kod ubani, kaachiel gi misengni mag erokamano gi misengni mamoko e hekalu mara. To ka ok giluora mi gitamore rito chieng' Sabato obet maler, kendo giting'o misigo moro amora kakadhogo e dhoranga mag Jerusalem chieng'no, to anamok mach e utegi ruodhi mag anamok mach e dhoranga mag Jerusalem, mi majno nowang' ut ruodhi mag Jerusalem, kendo onge ng'ama nonege. Mano e wach Nyasaye. Jawara kwaye bilam na Ruoth Jesus Maria kwaye bilam na Jesus Majalero sana kwaye bilam na Ruoth Jesus Maria kwaye bilam na Jesus Majalero Mesia kwaye bilam no Jesus Majalero kwaye bilam na Majale jalime kuwa ibili mwaruda akwa ibili mwa
Orenge madanie mor Jesus majala jawara kwa ibilamna Jesus majala. Amen. Kawa bet kamano jo Nyasaye yiena uru mondo wayud muma iwuok 32 31 kar somo en 12 matindo. Ka in gi mumbi nyalo somo. Owacho ni Ruoth Nyasaye nowacho ni Musa niya, nyisi jo Israel kama, nyaka urit chieng' Sabato na nikech chieng' yweyono en ranyisi manie kinda kodu kaachiel gi nyiu nyaka chieng', mondo ung'e ni an ye Ruoth Nyasaye manogwedhou. Kuom mano nyaka urit Sabato nikech en chieng' moket mondo bednu maler. Ka ng'ato ok orite to nyaka nege. Ng'ato ang'ata motiyo chieng'ono nyaka ng'ad kare oko kuom jowetene. Unyalo tiyo tijeu kuom ndalo 6, to chieng' mar 7 en chieng' yweyo maber mowal ne Ruoth Nyasaye. Ng'ata ng'ata manoti chieng'ono Sabato nyaka negi. Jo-Israel nyaka rit chieng' Sabato kuom tienge duto kaka chieng' mar gisesingore rito nyaka chieng'. En ranyisi mochwere manie kinda kod jo-Israel, nimar an Ruoth Nyasaye ma Nyasachu nachweyo polo gi piny kuom ndalo 6. Mar 7 naweyo tich mayweyo. Kane Ruoth Nyasaye osetieko wuoyo gi Musa e got Sinai, nomiye kite mopamore 2 mar rapar. Gin ye kite 2 mane Nyasaye ondikoe gi lith lwete, kendo mano en wach Nyasaye. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bende umor? Uwinjo ka wil? An benda mor jo Nyasaye. Bibian na furaha watu wa Mungu. Ka Ruoth Nyasaye okawo thuolo gi kindeni. Mungu akitengeneza hii nafasi kendo wayudore e chokruok. Tukakutana katika hii mkutano. Mano e gima ber jo Kristo. Hiyo ndio kitu kizuri wa Kristo. Kendo en gima duong'. Tena ni kitu kuu. Gima duong' monego watim. Kitu kuu ambayo inafaa tufanye. To moloyo gi e kinde gi jo Kristo. Sana sana kwa hii wakati wa Kristo. Ma uneno gik moko malich matimore kuno. Ambaye mnaona vitu za ajabu zikifanyika. Manyiso wanade. Inatuonyesha aje. Nonego wasikre kuom Nyasaye. Inafaa tuzidi katika Mungu. Kata e chandruok. Hata kwa shida. Kata e mor. Hata kwa furaha. To sama Nyasaye wuoyo kod Musa. Wakati Mungu ananena na Musa. To Nyasaye okawo ting'ne. Mungu alichukua jukumu lake. Aye to miyo Musa. Akapea Musa. Kite ma Nyasaye ondike gi lith lwete. Katika jiwe ambaye Mungu aliandika na mkono yake. Aye to ketonwa chik. Akatupea Torati. Chik wacho nadi? Torati nasema aje? Ni nyaka warit chieng' Sabato. Paka tulinde siku ya Sabato. Sama obedo na odiochieng' maber. Ambayo inakuwa siku mema kwetu. Ma warome kod Nyasaye. Ambayo tunakutana na Mwenyezi Mungu. Tiende ni wan gi kinde malach. Inamaanisha kwamba tuko na nafasi kubwa. Jomoko dhi ohandgi. Wengine wanaenda kwa biashara yao. Moko dhi e tijegi. Wengine wanaenda kwa kazi zao. Moko pango wuodhegi. Wengine wanaenda safari zao. To wan godiochieng' mar Sabato. Sisi kwa siku ya Sabato. Ma wawalo ne Nyasaye. Ambayo tunatengea Mungu. To kendo odiochieng'no. Tena hiyo siku. Ndiko mar Nyasaye wacho. Biblia inasema. Ni en odiochieng' man wakete winjruok kode. Ni siku ambayo tuliweka ahadi na yeye. Sama ng'ato keto winjruok kod Nyasaye. Wakati mtu ameweka ahadi na Mwenyezi Mungu. To nyiso no yeno biro tiyo ne Nyasaye. Inamaanisha amekubali kumtumikia Mungu. Obiro wuotho ne Nyasaye. Atatembea na yeye. Obiro pako Nyasaye. Atamsifu. So jo Kristo wa Kristo wenzangu. Kawuono ni siku ya leo. En odiochieng' mar Sabato. Ni siku ya Sabato. Ma singruok. Ambaye ni agano. Kata winjruok. Ama kuelewana. Ma watimo kod Nyasaye. Ambaye tunatengeneza na Mungu. Bedi ni kanye wadhi nindo. Hata kama tulikuwa tunaenda kulala. Ne walamo Nyasaye. Tuliomba Mungu. Kata kane wachiew. Wakati uliamuka. Ne walamo Nyasaye. Tuliomba Mungu. Kendo ang'eyo ka wan gi kwe ne lemo. Najua tukiwa na amani tunaomba. Ei utewa. Katika manyumba zetu. Mano kakethi. Hiyo siwezi ni karibu. Mak mana ni nyaka wayango odiochieng' ma kawuono. Lazima tutengeneze siku ya leo. Mondo wabi. Ili tukuje. Ei hekalu. Katika hekalu. Warom kod Nyasaye. Tukutane na Mungu. Semeni haleluya. Amen. Sama waromo kod Nyasaye. Wakati tunakutana na Mungu. To en thuolo maber. Ni nafasi njema. Ni juma mangima. Kwa wiki mzima. Wayudo thuolo.
thuolo tunapata nafasi mar biro hekalu ya kuja hekaluni mondo warad gi ili Nyasaye. tukutane na Mungu. Asemeni haleluya. Amen. Yesu. Amen. So sama wabiro chokruok, Wakati tunakuja kama wabiro kod dwachwa, tukikuja na kama matokeo kelo yetu, weche wa kuom Nyasaye, tukiletea Mungu maneno yetu, Nyasaye yudo thuolo Mungu anapata nafasi mar timo ang'o? ya kufanya nini? Mar romo kodwa. Ya kukutana nasi. Haleluya. Amen. Nyasaye romo kodwa. Wakati Mungu anakutana to wan gi nasi, chance, tuko na wan nafasi, gi thuolo tuko na nafasi mar wacho ne wechewa. ya kumwambia maneno zetu. Dongo dongo Nyasaye. Amen. Dongo dongo Yesu. Amen. Sa nyiso ne sama wabiro ka, Ina maana sasa hivi tumekuja hapa, wakelo wechewa tumeleta maneno zetu e nyim Nyasaye mbele ya Mungu. nikech juma mangima Ni kwa wiki mzima nyalo bet inaweza kuwa ka wasewuoyo kuom Nyasaye marach, tumeongea juu ya Mungu vibaya, wasetimo timbe ma ok nikare. tumetenda matendo ambayo haifai. Sabato no Hiyo sabato miyowa thuolo, inatupea nafasi, omiyowa kinde inatupea ma nafasi wabiro go ya hekalu kuja hekaluni mondo warom kod ili Nyasaye. kukutana na Mungu. Amina. Amen. Be umor. Hiyo kuna furaha. So wasebiro Tumeshakuja. koro gima duong', Kitu kuu, ji mang'eny watu wengi gibiro nikech jaduong' koneno ka okadhi wengine wanakuja wakiona mzee hajakuja obiro chwanyo. atakwashika, Samoro biro nikech winjruok mane otimo gi chwore, ama anakuja juu ya gani ambayo walifanya na mume wake. ka chwore oneno ka ok obiro Mume wake akiona kama hajakuja gibiro chwanyo. watakosana. Ka dwani mondo chunyi okal mana, Unataka roho yako ipite hiyo, ang'o momiyo onego chunyi kal mana? na kwa nini inafaa upite? Wabiro kuom Nyasaye Tumekuja kwa Mungu mondo warad kode, ili tukutane na yeye, ae wanyise wechewa. ili tumwambie maneno Jehova zetu. Nyasaye kuwuoyo kod Musa, Mungu alipoongea na Musa omiye chike moko kodiki. pia torati zikiandikwa, Andiko mar Nyasaye lero Biblia inasema ni kidino ema Nyasaye nondike kod lith lwete. hiyo jiwe ndio Mungu aliandika na yeye mwenyewe na mkono wake. Haleluya. Amen. Nyiso ni joote owachonwa weche mang'eny, Inamaanisha ya kwamba watumwa walituambia maneno mengi, kendo gindikonwa gik moko e muma. wametuandikia vitu kwa Biblia. Kama Nyasaye ondike kod lith lwete, Mahali Mungu aliandika na mkono wake, en kama orombe kod Musa. wakati alikutana na Musa, To nyiso Musa akaambia Musa, ni kaw chikegi chukua hizi torati mondo iter ne joga ili upelekee watu mondo wako gibed ka girito. ili wakuwe wakilinda. Mae gima chun wach Hii Nyasaye ndio imetulazimisha watu wa Mungu, mamiyo wabedo kuom Nyasaye. inafanya tunakaa kwa Mungu. Aja nyiso ji maber Huwa naambianga watu ni kinde mag Sabato gi siku ya Sabato sirikal miyo ng'ato ka ng'ato manie sirikal msara. serikali inapea kila mmoja mwenye anafanya kwa serikali mshahara, Ng'at madhi lemo tich abich mwenye anashiriki siku ya Ijumaa, sama imiye msara ka ng'ad ma tich abich. wakati anapewa mshahara aweze akakata hiyo ya Ijumaa. Ng'ama dhi lemo ngeso Mwenye anaenda siku ya Sabato, ma ngeso no ka ng'ade. hiyo siku hawawezi wakakata. Ng'ama dhi Jumapili, Mwenye anaenda Jumapili, Jumapili ok ng'ade. hiyo siku ya Jumapili hawezi kakatwa. Nang'o? Kwa nini? Sirikal ong'eyo Serikali wanajua, ni jogi duto wanajua hao watu wote gin godiochieng' moro wako na siku ma fulani gidhi wuoye kod ambayo Nyasaye. wanaenda kuongea na Mungu. Asemeni haleluya. Amen. Nyasaye ong'eyo, sirikal ong'eyo. Mungu anajua, serikali anajua. Odiochieng'no Hiyo siku nyaka mi jogi misachgi mpaka watu wapewe nikech mshahara. wang'eyo Nyasaye mangima. Tunajua Mungu aliye hai. Haleluya. Amen. Sirikal ong'eyo. Serikali anajua. Idhi adhiya mondo ilam Nyasaye. Enda tu Sachi msara tibiro miyi. hata mshahara utapewa. Haleluya. Amen. Nang'o? Kwa nini? Ei piny Kenya waka Hapa Kenya yetu wabaliu Nyasaye no. watu tunavali huyo Mungu wetu. Amina. Amen. E pinje mag Wahindi Kwa Wahindi ibaliu gik machalo dhok wanachukua nafasi yao wakapewa ng'ombe mag mise mochungi ya mzinga ambayo zimesimamishwa, ema gilamo. ndio wanaabudu. Wan to Musa wang' wuoyo kod Nyasaye. Sisi Musa akaongea na Mungu, Nyasaye wachone maber. Mungu akamwambia Nikaw chikegi chukua hizi torati gi buchenagi pamoja na hii sheria mondo zangu iternigi uwapelekee gibed jok marito chieng' Sabato. ili wawe watu wa kulinda siku ya Sabato. Haleluya. Amen. Nobody will answer. Amen. So sama wabiro mondo warit So Sabato. wakati tumekuja tulinde siku ya Sabato, Wakelo weche wa kuom Nyasaye. tunaleta maneno zetu kwa Mungu, Wagolo paro wa oko. tunatoa mawazo yetu nje. Wakelo wach Nyasaye. Neno Wach Mungu. Nyasaye no ema chuno ng'ate. Hiyo neno la Mungu ndio linalazimisha mtu Ni nyaka oriti. mpaka alinde. Asemeni haleluya. Amen. To ndiko nowacho Hiyo Biblia inasema, ei muma ma jatich Nyasaye jaduong' osomo kwa ile Biblia ambayo mzee amesoma, ni rituru chieng' Sabato kendo wale mlinde siku ya Sabato tena mteue, to kik utim gik ma un ema upa. na msifanye vitu ambavyo nyinyi wenyewe ndio mnafikiria. Kara ng'ato nyalo rito chieng' Sabato Mtu anayesalinda siku ya to Sabato en gi gima oparo. na ako na kitu ambaye anafikiria. Orito chieng' Sabato Analinda siku ya to Sabato, en gi gige moparo. ako na vitu zake ambaye anafikiria. Gik ma waparogo Hizo vitu ambavyo tunafikiria nyalo mono watieko kata Sabato. inaweza fanya tukose kumaliza siku ya Sabato. Miyo jowa mang'eny Inafanya watu wetu wengi owachona nadhi lemo anaenda maombi, kochopo saa 8 ikifika saa
saa 8. To wadhi e chama wa. Tunaenda chama yetu. Okao chik mar chama. Amechukua sheria ya chama. Oketo nyime. Ameweka mbele. Kendo beni biro neno. Nenda utaona. Jo chama go. Watu wa chama. Kochopo saa 7. Ikifika saa 7. Eno biro wuok. Yeye atatoka. Beni no chakile musadi. Hata kama waliomba. Beni no chako sadi. Hata kama ameanza saa 8. Mano to kang no chune. Hiyo hajalishi. Kimongeo. Kitu ambaye anajua. Kochopo saa 7. Ikifika saa yake ya saa 7. Biro wuok kata jilemo. Atatoka hata kama watu wanaomba. Kata jilemo. Hata kama watu waombi. Kendo wuok koringo. Tena anatoka mbio. Asemeni haleluya. Amen. Jadima die chama kale. Wangapi wanaenda chama hapa? Waone wakitika bari. Wenye wanaenda. Angeni samoro tek. Kazi zingine inakuwa ngumu. Semeni haleluya. Amen. Jadima die chama chingu. Wangapi wanaenda chama siku ya Sabato? Jadima die chengeso. Wangapi wanaenda siku ya Saturday? Jadima die chengisha beach. Wangapi wanaenda siku ya Friday? Aonge. Amen. Aonge. Amen. Makmana ni gibiro neno. Kitu ambayo utaona. Ibiro neno kongi yokoni tongi yokoni. Utaona anaangalia huku na huku. Tongi yonyame ni gimagini kwa chama. Anaangalia ndani mnyonge na kwa chama. Kwa wangi. Na wanaongea kwa macho. Hata kangano kileni mabel. Hata kama huyo haoni vizuri. Tongi yokuene. Anaenda na mguza chama gi. Wanaenda kwa chama yao. Ndiko Maria sai wacho. Biblia inasema. Ichiri Sabato nyakariti. Siku ya Sabato mpaka ilindwe. Nyaka wabedi kawala mwenye sai. Tuwe tukiomba Mungu. Bedi nuwa chake kudia kwa kini. Hata kama tulianza jioni. Tuwatike kudia. Na tunamaliza jioni. Eni chiki Sabato. Ni siku ya Sabato. Ni mosina jirani wachi nikauone chama ungeni. Hebu ambie jirani yako leo hakuna chama. Kama za jirani. Musa jirani. Wawu ya jirani. Kawuno eni chiki Sabato. Wase biro mondo wawane. Kendo wadwa ni mondo warite. Kata kane wanicho kuko tieno. Eni chiki Sabato mosi jirani. Amini tuone gombaka jirani. Gombaka semena na mimi. Chiki Sabato. Siku ya Sabato. Yakubedo die chiki mori itu mabaya. Semena na mimi. Haleluya. Najiona kwa TikTok. Inakuwa siku moriti ambayo imelindwa. Nikachango. Kwa sababu gani? Wakete chunywa. Tumeweka roho yetu Fumula mnisani. kwa kuomba Mungu. Ineno samajini kama kurucha noma watie kanisa. Unaona watu wakiwa mahali kama hapa pilituko hapa kanisani. Maisa makuruji kawe ponyo mopogore. Hapa ndio watu wanachukua mafunzo tofauti tofauti. Kinde moko na nadia seminar moro. Kuna wakati nilienda semina fulani Kisumu. pale Kisumu. Koro ng'at moro wacho Mtu akasema japuonj wa moro. Mwalimu wetu fulani Oketo ji mondo chan line. aliweka watu wapange line. Bila watu walipanga line. Akiani benanya na mnatibu experiment no. Sasa hata naweza fanya hiyo experiments hapa. Chungumalo. Hebu simama. Chungumalo. Wewe simama. Chungumalo. Wewe simama. Chungumalo. Wewe simama. Yini chungumalo. Wewe pia simama. Bende chungumalo. Wewe pia simama. Makuru line kaudhi kama. Hebu pangeni line mkienda hivi. Panguru line kaudhi kama. Pangeni line mkienda. Ichunga kichunguni kibati yo kama kwa kibati. Hebu simama free. Kibati kwa chunguni kibati. Ukiangalia adura dia kama no. Ukiangalia huko. Ajo moko bana ndo kanyo chomre. Wengine pia waingie hapo. Ini chumba chumba kona. Wewe simama tu hapo. Yes, kwa kusa jo moko medre unapenda hapo. Mondo wiki kaka waje saibu. Muende muone vile anaweza mwingine. Asa ngene. Dimado atimo. Kika bana na kufanya. Medra medaka nyuma. Asa ngene. Amen. Adwa wacho ni ngako kuongo gemoro. Nataka mtu wa kwanza kitu. Semena haleluya. Amen. Oromo. Imetosha. Wewe una nafasi kikubwa tiliwadu. Nafasi kidogo. Semena haleluya. Amen. Gemado atimo. Kitu ambacho nataka kufanya. Adwa wacho no wadu wale watu moro. Nataka niambie huyu ndugu yangu neno fulani. Gemado wacho neta dwa kupodole hivi. Kitu ambacho nataka nimwambie pole pole kwa kusikia. Kimo video no. Hiyo kitu ambacho amesikia. Obro sudo mani hitu bwana tonyiso bwana ndo bwana bene nyiso bwana. Atasoma kwa huyu ambie huyu pia asonge kwa yule. Sama kisenyi sore kama no. Wakati wameambiana hivyo, Dadu animondo watu. nataka kila mmoja. Bro njisa gimana wachi. Na niambie kile ambacho nimesema. Inide gimiwijo. Wachi. Ibro mna wacho gimiwijo. Dia. Wachi gimi wacho. Sema tu. Aya ripoti je kwa doguru. Rudini. Biuru duto.
Yuru pangu laini ka. Pangeni laini hapa sasa. Yes. Haya. Panga laini kwa sababu mimi Kristo bi. Panga laini hapa mkiangalia huku. Kwa nini yangu nyeku? Mkiangalia huku sasa. Yes. Panga laini pale. Ngamoyo ndo wachimugi kinga. Mwenye amepata Ala kale suri kanyomera. Iwinjango. Ade ya. Ini winjango. Ya? Ala sura. Ini winjango. Ya? Aha, ini winjango. Ini winjango. Ini winjango. Iwinjango. Iwinjango. Ini winjango. Bedrupe. Asemeni haleluya. Amen. Information mo kuoma won kati kuom bwana ni. Hiyo maneno ambayo imetoka kwa huyu kienda kwa huyu. Awacho nia. Amesema hivi. Wachi. Waselemu. Bwana ni koido report. Huyu akipata ripoti. To yudo nango. Sachi lemo. Saa ya maombi. Owinjo sachango. Ana wacho kone ni waseti mango. Eno tero report ni sachile. Iwinjo ja Kristo. Amen. Manemo mi information. Hiyo ni sababu information Very important. inakuwa important. Information mi yudo. Hiyo maneno ambayo unapata Very important. inakuwa ya important sana. Ango mi winjo. Ile ambayo umesikia. Kipuonji. Kama mwanafunzi. Mondi konyi konga machialo. Ili usaidie naye mwingine. Kabuono jadolo wacho ni waselemu. Leo mkwani amesema tumeshaomba. Jo Kristo wacha indarania. Wakristo wanasema kwa barabara Ni hivi. jadolo wacho kanisa chulemu. Mkwani amesema saa ya maombi. Uneno mukario motimango. Unaona maneno mawili tofauti. Mopogore. Tofauti. Kuwa kwa Nyasaye. Musa aliponena na Mungu. To Nyasaye wacho ni Musa weche monego wachi ni jo Kristo. Mungu aliambia Musa maneno ambayo anafaa aambie wa Kristo. Wani nyaka uriti chieng' Sabato. Ya kwanza mpaka unulile siku ya Sabato. Chieng' Sabato ni nyaka riti maber. Hiyo siku ya Sabato mpaka ilivyo vizuri. Kikuti tich mora mora chieng' Sabato. Msifanye kazi yote siku ya Sabato. Ng'at mutiyo chieng' Sabato nyaka ng'ad kare oko. Mtu mwenye amefanya kazi Sabato neno lake mpaka ikati nje. Asemeni haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. To ko paro ni Musa bro chiwo information ma ok ni kare. Alipogundua kwamba Musa atapeana information ambayo haiko sawa. Nyasaye oparo. Mungu akafikiria. To paro ni we andik kod lweta. Akasema wacha niandike na mkono yangu. Mondo amed Musa. Ili niongeze Musa. Odhi onyisi joge. Ili aende ambie watu wake. So kanitie nyathi kanisa mariek. Kama kuna mtoto wa kanisa mwenye yako na hekima. Kose puonje wach Nyasaye. Akisaa funzo neno la Mungu. Jadi man gi mumbe. Wangapi wako na Biblia? Mana ge mumbe bende kabe tingna pa muma ima tingna man. Inua tu hiyo Biblia yako. Wale mumba madima ni kanisa jitero dile. Tunataka kuona wangapi. Tinga mumbi tinga malo. Hebu inua tu Biblia yako. Hai. Mumbe wan ga ngwen. Tuko na 4. Abich jodolo ka uwe ka to ng'eny wen. Biblia iko hapa 4. Jehova Nyasaye to kuwe ku Musa. Mungu aliponena na Musa. To wacho ne chike gi buche gi dhoge. Alimwambia sheria pamoja na Torati To na chako Qur'ani. ni gimondike gi lithini. Na mpaka akampea kitu ambaye aliandika yeye mwenyewe. Semeni haleluya. Amen. Ing'eni mumani Unajua hii Biblia okadwa wuoyo kuom ani simu. sitaki kuongea juu ya yenye kwa simu. Santo se nyume simu. Juu sasa imewekwa kwa simu. Title bende onge. Tena haina title. Ineno. Unaona? Machiegni. Hivi karibuni Ibiro golo muma oko. itatolewa nje. Sama in gi pesa ni. Wakati uko na pesa, Nyiew mumani. nunua Biblia. We simu tang'eni pesa ne ng'eny. Wachana na simu, unajua pesa yake ni mingi. Jadi man gi simbe mag ta. Wangapi wako na simu ya Singa kati? ba nikech mano to gimong'ere. Smartphone. Ikiwa nayo inua. Kata ma mkopa to nitie. Hata ya mkopa iko. Tingati ka ba dikai. Inua tu mkono. Aranga man gi bondoko matin ni. Mwenye yako na bondoko kadogo. Asemeni haleluya. Amen. Jini gi simbe. Watu wako na masimu. Mamoro ka moro ni siling 7,000. Moja kwa moja ni shilingi 7,000. Ichule 100 odiochieng'. Inalipwa shilingi 100 kwa siku. Mano chamo chunye. Hiyo ni chama imesimamia. Chama biro chulo. Chama italipa. Lakini muomba siling 1,300. Na hii Biblia ambayo ni 1,300. Mano to pesa ne pod onge mo. Hiyo pesa yake haiko. Mano wabiro nyiewo bang'e. Hiyo tutanunua baadaye. Ambayo imeteuliwa. Haleluya. Amen. Owale ni Nyasaye. Imeteuliwa Mungu. Muma moro wacho niya. Biblia nyingine inasema, Nikikuwe ma okulemo. msiwache bila kuomba. Kaka jomoko sewete. Vile wengine wameshafanya. To muma machielo to wacho. Biblia nyingine inasema, Ni kama udakien. penye mnaishi, Abiro yiero kamoro. mtachagua mahali pamoja. Mondo aketie nyinga.
ili niweke jina yangu to hapo. ubiro dhi kanyo Mtaenda hapo ka ulamo Nyasaye. mkiniabudu. Uneno jothurwa. Mnaona wenzangu? Kata obedo ni ya Kisumu. Hata kama unatoka Kisumu. Kata obedo ni ya Ugenya. Hata kama unatoka Ugenya. Kata obedo ni ya Sega. Hata kama unatoka Sega. Kata obedo ni ya Eldoret. Hata kama unatoka Eldoret. Nyasaye loso thuolo. Mungu ametengeneza nafasi. Moyiero nwaka. Mondo wanami Nyasaye chwa. ili tuweze kuomba Mungu. Adwaro Nyasaye. Amen. Ni kinde wa. Ni wakati wetu. Mondo wabwala Nyasaye. Ni tukuje tuombe Mungu. Pogruok manitie. Tofauti yenye iko. Information. Ni information hiyo. Ibiro dongo ni chien. Yenye utarudi naye nyuma. Dwaro Nyasaye. Amen. Ang'eyo nini mjomoko nitie iwaka. Najua kuna wengine hapa kati yetu. Maka wango wache ni ya. Wakisema hivi. Usealemo. Mmetoka maombi. Emwa tudonge ina no kwa. Na anasema si tumetoka, si unaona tumetoka. Kawuono wache Nyasaye obedo nani. Na leo neno la Mungu imekuwaje? Yatiwa weche kobedo mang'eny. Maneno zimekuwa mingi. Weche duonge bedo chungo jikanyo. Hata mzee amesimamisha watu hapo. Marieno wacho no nyango ni mondo wach kama to nyango wacho. Wameambiwa nyango aseme hivi na akasema Yatiwa no yele mu mama ne. na walifungua Biblia gani? Echa mu macha Sabina mu macha ni mu mama. Anauliza Sabina ile Biblia ilikuwa gani? Koni to ruako kandho maber. Na upande amevaa kanzu vizuri. Oalemo. Ametoka maombi. Gimomiyo wacho ni ng'ato ber kobedo gi muma. Ni kitu gani ambacho tunasema ni vyema kila mtu awe na Biblia? Samwasa mowuok 35. Wakati tunasoma kutoka 35. Ndike karatasi piny. Wewe unaandika kwa karatasi yako. Kichwani wawuoyo kuom kama tin. Sisi tunaongea kwa uchache. Ni thuolo ni mondo ikaw muma no idhi bedo. Wewe uko na nafasi yako kuchukua hiyo Biblia kwa nyumba yako. Ai to kuri chako puonjrigo. Unaenda kujifunza nayo. Jo Kristo. Wa Kristo. Gima loyo Satan. Kitu ambacho inashinda shetani. En wach Nyasaye. Ni neno la Mungu. Gima loyo jachien. Kitu ambacho inashinda en wach Nyasaye. Ni neno la Mungu. So sama jachien oyudo ka wach Nyasaye onge iko. Wakati shetani amepata kama kuna neno odonjo, anaingia, omuomore, anakuja kwa nguvu. okelo chandruok, analeta shida, kendo kelo pogruok. tena analeta mgawanyiko. Wach Nyasaye nyaka wariti. Neno la Mungu mpaka tuilinde. Semeni haleluya. Amena. Jo Kristo. Wa Kristo. Ang'eyo ni chal ka gima wabiro moleo. Ni kama tumekuja tukichelewa. Jowa moko nonindo ka. Wengine walilala hapa. To wadwaro ni mondo waring kodu piyo. Nataka tuende nanyi haraka. Mondo wachopie saa. Ili tufike ile wakati. Nikech walemo gi jomoko maonge gi wuon uteni. Tunaabudu na wengine wenye wana wachumba yao. Mano gima ok penj ng'ato. Hiyo ni kitu ambaye mtu hawezi akauliza. Ing'iyo population man ka. Unaangalia population iko hapa. Tiduoge makoni. Unarudi upande hii. Ting'ene kata ka monde jog ni koni. Unajua ya kwamba hata kama wake hawa wako hapa, to moko to chuogi okobiro. Kuna wengine ambaye hawana mume wao hapa. So kagi doctor wakirudi mapema ndio migi thuolo kendo. Watapewa nafasi tena. Maibilo na Nyasaye. Ya kukuja kuabudu. Ndio Kristo kapuka tieko. Kabla sijamaliza wa Kristo. Waritu chieng' Sabato. Tulinde siku ya Sabato. To mondo chunwa. Ili itulashimishe. Pogruok mwabedogo. Tofauti ambayo tunakuwa nayo. Kuneno kata jusudegi. Ukiangalia watu wa masuti. Gokinyi safari hiyo tu. Saa 12 asubuhi ametoka. Anekanda Mathare. Wakati nilikuwa natoka Mathare. Aweka kanisa kujisita kuleni. Nimewacha kama watu wameanza kuabudu. Nikechuti chieng' ile mara Sabato. Juu hiyo siku ni siku ya Sabato. Asemeni haleluya. Amen. Wachina ndo chieng' Sabato. Sema siku ya Sabato. Asemeni haleluya. Amen. Chieng' ni mara Sabato. Siku ya leo ni ya Sabato. Gima tiligo jo Kristo. Na hayo machache mano ewa Nyasaye. Hiyo ni neno la Mungu. Yesu hii nimetango na imita komricho na bigire ngomano chiri Yesu aime tikasari ochango chunya chikoka esa ebukicho Yesu hii nimetango na imita komricho na bigire ngomano chiri Yesu aime tikasari ochango chunya chikoka esa ebukicho Tetimame taokanya Hey,
Sabato.
matinende, chiemo matinende. Wendo alicho akapona na mtumwa mabara. Kitaro kata Yesu alicho. Amo marjo manie chandruok. Ona mai polo nyigo ben maler bil kod Mario bil gi ratune penji. Miwatinende chiemo matinende. Miwatinende akikwenye kumarat. Ike wakate kore swahilizo. Nikachemo chiteko kiduong. Kendo waduto walamu Nyasaye. Jehova, nobiro chunga kare mar ngicho ruoth, mondo ne kaka itimo ji jogi, jogego chonge pinya umba ka ng'ato ka ng'ato, nigi dware nyimi ya ruodhi polo Jehova, to inie miromo Nyasaye ma jang'wono, inie miber ya ruodhi polo, onge Nyasaye machielo, ini kende Nyasaye ma jang'wono ruoth, iwachni mondo walami kata piny ber ruoth, walami kata chandruok nitie, ni Nyasaye ma jatimo gik madongo, konyi chunje mosebiro e ruoth, konyi jomolawo kendo mokwamo, konyi jomokwamo ya ruodhi polo, jomoko nitie mawuotho e ndara, to gionge kod dwaro japuonj, jomoko nitie machokora ruoth, ng'ama miyo gi chiemo onge, ini Nyasaye mar mondo iriti nyithi kiye, jomoko kuom osiptende ruoth, ng'ama lamo nigi kuro onge, konye piny Kenya gi jotelo manitie, ya ruoth ini maber ya ruodhi warruok, ibiro konyo jogi Nyasaye, konye piny wage Jehova, chandruok osemole piny, kendo ka ok ine mitelo, ruoth onge ng'ama chielo kendo, ma momiyo wan ibadi ruodhi warruok, chunya osedendi odhiambo, chunya oselimi ya ruodhi polo, Jehova timie gik madongo, winje ng'ato ka ng'ato Jehova, timnegi ng'wono ya ruodhi polo, gisebiro kuomi ya Jehova, gibiro e mbele wa Nyasaye, mondo ilamnegi ya ruodhi polo, iting gimano ruoth, imedwa teko gi nyalo, nikech wan kuom Nyasaye. No Mario bed janeno kuom weche meneno sama nade ma itim maber ruoth biro pako nyingino, ok na luoro nade masira magoya ka piny ne ruoth, nitie chokora gi jonekni manie ndara ka ruoth, ng'ama chung' ni ngimagi onge, ng'ama miyo gi ngimagi chamo ng'a japuonj ka ok igolo, ya ruoth ng'ama miyo gi onge piny ridore jomoko, ma kagala gima dong' minyalo migi ema onge, jalimbe wuognegi oko Nyasaye, kelie chiemo mang'eny ya ruoth, minyalo mi nyaka jonekni manie ndara, nikech ng'ama ng'iyo ngimagi onge, konye chokora gi ya ruoth, gininde kor yore ya ruoth, ng'ama miyo gi onge, Jehova in kende ya ruoth, ema inyalo medo mathoth, mondo giyud kama giyute japuonj, ini Nyasaye ma jang'wono, konye jomoko nyalo konyore kendgi, jomoko dwaro konyo ya ruoth, jomoko dwaro ngima kanie osiptal, ng'ama dwaro ni gilamo onge, ya ruoth walamo nigi kawuono, Jehova in Nyasaye ma nitie, wabiro paki Jehova nikech ruodhi polo Jehova, konye kanisa wa konye jotendwa, jadolo temnegi ng'wono kendo, jadolo jodolo nie lweti, konye kanisa mag Mesia piny mangima, jadolo temnegi ng'wono, ya ruoth ting'i gi malo kendo, ya ruoth mar kelie jodolo wakadhe, ya ruoth mar ting'i gi malo, mondo ging'e Jehova, mondo giwuoth ni Jehova, konye jadolo maduong' mondo dalo, ya ruoth en e lweti, en e tonga wang' Nyasaye, bed janeno kuome, ya ruoth ting'e malo kendo, iwuogne oko Jehova nikech ber.
Ulo chunya tuki kini mwana kao kiti kimana ruoth. Ulo kino dhisu bedo pitiyo kona pacha pile ka pile. Ane piny mar menyo taonge kaka nyalo konyo kiti ngimana. Ruoth kati nyale yana malo kumanda mar lweny chieng' mane ruodha. Atiyo ni pile okinyi kura dhiambo ruoth Mesiana. Koni amiyo unono to mondo chiwo nono ruodha Mesia. Anyalo dendie kim nyimine koda chuo ruoth Mesiana. To kane ber kata matin ruodha. Ulo chunya lit kodi kawuono ruoth. Amako kodi apil kawuono tarik 3 ruodha. Ruoth ni ka ok inyal timna to ber mondo adog piny ruodha. Ok inyal yawna tich to mondo ber ka bedok piny. Ruodha chunya lit kawuono ruoth Mesiana. Neno kan kende piny Babylon ka ruoth Mesiana. Seko miya koth oguja japuonj ruoth mamalo. To onge kaka nyalo konyoge kaka nyalo rito gi Lwanda. Jachino loro kuonde manyalo wuotho kamanye tich kingi. Oulo gi kama kodi dhi lorna dhot Lwanda. Oulo siepo sacha Nyasacha matiyone ni ruoth. Lwanda kawuono dong yana malo komanda mar lweny. Awinjo ka chunya lit kodi kawuono tarik 3 ruodha. Amako kodi apil kawuono tarik 3 ruoth. Oulo ma hekalu mari manindo pile ka pile kende ruodha. Japuonj amako kodi apil kawuono en saa 7 ruoth. Ni ka ok inyal timona Lwanda to ber adoge kata chode ruodha. Oulo ka ok inyal timona tadogie kata kong'o kingi. Japuonj ka ok inyal timona tadogie mag piny ruodha. Amako kodi apil kawuono ka piny winjo. Ruoth ni ka ok inyal timona alonyo kanza bedo piny Lwanda. Chunyo bedo malit kodi kawuono. Nyiso nyako jako yudo ruoth Mesiana. Ochweri higni 12 ka kone ngima maber. Ruoth no biro mulo mana lawrie kikene ruoth. To ne timone. Kawuono singo kodi apil ka piwanga dhi kalaka. Ni ruoth ka ok inyal miya ti. Ka ok inyal miya tich ruodha. Osiepo secha Nyasacha mawerne ni. Osiepo secha Daudi machogo ruodha. Oulo to koro yawna. To ka ok yawna ruodha. Japuonj amako kodi apil saa 7. Adoke mar piny kawuono. Awache kalu manindo kende. Neno kangi moseko dhiyo koda pacha. Agombo madho sume kit ngimana. Agombo ka pacha. Ruoth koro dong mani yawna. Miya tich Lwanda. Abe chieng' moro achiel ajunge kata kalu mar kanyalo golo sadaka. Ruoth awuok koda makata sadaka onge godo ruoth. Tikoni ng'ati mariyo Jehova Nyasaye ruoth. Mumbi ndiko maber ni ng'ama pi ruodha ok ber ko chiemo kata matin. Ruoth ajaya chiemo kapenyo ninge ruodha. An gi lweta ruoth. Anyaka gutese ruodha. Ok ane kama somo okalo na ruodha. Ok ane kama somo chope koda Lwanda. Awuoyo kodi kapenyo ling ruoth Mesia. Aneno ka somo kodhi koda maber ruoth. Aneno gutese na ruoth Mesiana. Amanyo tich koni koda kocha to kayudi. Adong ni kora chiemo kapenyo Lwanda. Ana malo jakondo mula. Amako kodi apil kawuono tarik 3. Ruoth ni ka ok itimona. Alonyo kanza doke mag piny. Telna ti dong ne chiel ko man mar lweny. Ang'eni chiemo moro achiel nyaka timie nendi. To mana kia na ruodha. Chunya to lit kodi japuonj. Chunya lit kodi kawuono ruoth. Anyalo go koko gi nyinge sama chalo. Anyalo kora jane ko paro ngima. Ulo ngima na ko maber piny Babylon ka. Ngima na ko maber piny Nairobi ka ruoth. Ulo kara nyalo tiendo kaka nyalo konyo onge. Ulo dong ya malo komanda mar lweny. Japuonj ong'eyo maber kaka tiyo ni ruodha. Kata ana wuon ang'eyo kaka tiyo ni king. To onge gima nyalo make lweta ruoth. Japuonj kata siling achiel manyalo golo sadaka ni onge kit ngima. To kara nyalo wuok na Nyasache. Nyalo wuok na Nyasache Musa. Puonja na malo komanda mar lweny. Chunya seko bedo malit kodi kawuono. Amako kodi apil komanda. Luongi ni ntienga komeko. Koni yaw dhorange mok seko lor. Oulo gimoro dhia koda pacha ruodha. Awinjo ka gombo madho sume kit ngimana. Chieng' chani wuok koda japuonj. Yoro na ng'ate kit ngimana. Kana dong koda seche gi dakika. Taka kit ngimana oko ruodha. Yoro na ng'at mano reso ngimana. Ruoth koro dong yana malo komanda mar lweny. Ok anyal tiyo ni to kanyalo do kaka konyora. Ruoth odoke mag piny ruodha. Mako kodi apil kawuono. Nyasacha chunya lit kodi kawuono. Ana malo jakondo mula. Telna ti dong na chien. Ruoth Yesu majawar. Ber wuon Nyasaye mangima ruodha wanyeba yuki ni ber. Romo siapoda mondo biro nyime kane gi dwaro ruoth. Ere ijalibe osiepladaro ruoth waruk maduong'. Bakiko wacho nobiro chunge kara mari gicho ruoth mondo nene gik madongo mibiro timo. Japuonj waseduogi ondiamoni ijalibe radie kodwa. Nyasaye kari dwari ruoth osemakni bura e japuonj. Dwaro miteko kodi nyalo miya lweti ruoth mondo. Nyasaye majang'wono ruoth waruk maduong'. Jehova go mipa
pango ni jogi ruodhe ngima. Wacho ni pango ni gik mabeyo nying Jehova. Roho Mario ben jaleno kuom weche mineno. Ayubo bedo gi ich wang' e nyim Nyasaye. Owacho ni dhano to onge go gi wach. To nyalo chung' e nyimi ai ruoth mondo wuo kodi. Kaeto mondo yali kodi Jehova. Yaye ruoth to noyudore podo jaricho. Omiyo dhano Nyasaye osebiro e nyimi. Yaye Nyasaye manyang'wono timnigi ng'wono kendo. Yaye ruoth ka gidwa paki Jehova. Nikech idakie paki ni Nyasaye. Tine ng'ato ka ng'ato. Iwinjie ng'ato ka ng'ato. Ine pi wang' mar ng'ato ka ng'ato. Ikony ng'ato ka ng'ato. Ijol ng'ato ka ng'ato. Iwir ng'ato ka ng'ato. Ka gichung' to ng'wono ni mondo umwa Jehova ka wan kuomi wapaki mana kuomi nyam duong'. E hapi Yesu Kristo.